Nyaka e dakika mogik, jotend migepe mopogore opogore e pacho ka ne pod dhi nyime kod tich nyaka ochopo e sama jatend piny ne olando ni koro migepe duto owuok. Boma ma Nairobi, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi nobago romo e apise mar Kenya School of Government kama ne gitwak ewi kaka gidhi bero tijegi e ndalo mabiro. E counties moko bende jotelo kaka Alfred Mutua, Martin Mvurya e kind mamoko ne obago romo mar chiwo singo e migepegi. Kaka Judith Omondi lero kendo miyo ler. Requesting that we all be upstanding to observe a minute's silence. Okinyi ma kawuono e apise mag Kenya School of Government, Nairobi, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi obago romo kod moko kuom jotend migepe kama oriwo mar thieth Susan Nakhumicha, mar tuke Ababu Namwamba, Aden Duale, Florence Bore kind mamoko. Ka thor twak margi ne en midhiero ma osebedo e pacho ka kuom jumbe adek ma okalo nikech ng'anyo mar rowere. It is important to refocus our minds and efforts on the social contract we signed with the people of Kenya. They have called us out with a particularly strong message to the government that they are not feeling us. In some instances, we gave them the ammunition to fight back by showing off our opulence, maybe corruption, and wasteful use of public resources. We need to assess whether we have supported the president to improve the governance of our country and deliver on his promises. Mudavadi oyango ne jotend migepegi ni ochopo kinde ma nyaka koro giywa soksi malo kendo chak wuoth manyien mar konyo jatend piny William Ruto e chopo kare singo mane otimo kod jo-Kenya. Must all strive to win the hearts and trust of the people in the remaining period by rolling up our sleeves and going back to work for them. It is time for us to cut our cloth according to our size through prudent utilization of the available resources and targeted investments in areas of the better programs that realize the best results to the target beneficiaries. Komachielo bende jotend migepe moko ne dhi nyime kod lando lokruoge ma gichano keto e migepegi. Jatend migawo mar mwandu manie bwo lowo Salim Mvurya obago romo kod ji matiyo e migawono kendo twak kod jofwambo bang' romono. Kama ne oyangie ni singo mane gichiwo mar keto lai manyasani malero kaka kunyo mar mwandu manie bwo lowo timore e pacho ka gisetimo e counties 24. We promised the country and all Kenyans that we'll go to do reforms. And part of the reforms that we committed to was to make sure that Kenya has a reliable mining data. And I'm happy to say that that program has now been concluded, and we have embarked on ground truthing, which up to now we have done 24 counties. E kaunti ma Kilifi, bende jatend migawo mar limbe Alfred Mutua ne ochopo mar tiyo kaka pile. E ote mare, osingo keto taya marieny e dho wedhe duto ma pacho kae kind singo mamoko. Nitajenga police post on the beach ikishirikiana zile za tourism police, alafu nawanunulia pia zile inaitwa quad bikes. Unajua zile motorcycles za miguu minne, quad bikes, wakuwa wanaweza tembea, wana patrol the beach all the time. Na isitoshe pia kwa mpango maalum nimepanga, nataka kuweka mataa kwa beach zetu zote za Kenya, kuanzia kule juu Mambrui mpaka kule kufikia chini ya Msambweni kule Kwale. Chenro mar jotend migepe moko kata kamano kaka mar wuoth Kipchumba Murkomen ma owinjo bed saa 8 ne ok ochopo kare. Motelo ne wuoyo telo mar migepegi, jatend piny juma ma okalo nyicha obedo kod romo gi jotelogi, romo ma okang' ma okwongo ne gigoyie picha oko mar kar jot mar jatend piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV.